Machiegni kendo Nyakaramogi obila e kaunti ma Homa Bay ogeng'one nyadendi moro ma jahigni 23 ma iseyo kuom nego nyathine matin kaeto wito ringre kar puko taka moro manie kar dak ma Makongeni e boma ma Homa Bay. Nyakono ne omaki thuolo machuok bang' nyuolo nyathi ma wuoyi e odgi manie kar dak ma Makongeni. Ka wacho ni tok nyuolo nyathino ne okwongo deye ma otho. Bang'e odhi owite kar puko yugi. Jopiny manere kalo but taka no emano neno ringre nyathino mochweyogo lipot kar ruoth ma aluorano. Jalup ruoth ma Simenya Sublocation Eric Odhiambo lero ni nyakono ne oyie ketho kendo sani odine tesendo obila ma Homa Bay. Kwa biro twayudo ka owit nyathi ka. No ken gima ber waneno nyathino koda wang'wa. To wakwayo ng'ata ng'ata monyuolo owe timo tim cha rach. Kiko chako tim cha kendo. Noko morowa. Nwabedo gi kuya ahinya Makongeni kwedo nyathi mathis mapok otimo richo kowete. Kiseyudo kinyuole to ting'o tami, ji ng'eny magombo ting'o kawo nyithindo mondo opidhi. Morowa kendo ng'iso picha marach mano ne ok kit joluo tawuoro gik matinde timore e Kenya ka sasa ne joluo. Ka ok kamano ta wakwayo ni mondo chik okaw kore. Nyako ma jahigni 23 en gi nyathi be ma jahigni 3 maduong' mano kwongo nyuolo. Kora pen nyathine ni bise mako ich motoke to ng'isa ni en gi ich to bise nyuole ni na nyuole nyoro to na wete. Koro koseyie ni nyathine mare tagocho ne polisi to biro. En wach malit ahinya.